Sirkand kaunti ma Nairobi chano iko ringre ji 240 mosebudhe kuonde kano ringre jomotho kendo nyaka sani pok oyanga nyuola maggi. Maendi en tok doho chiwo thuolo ne kaunti ma Nairobi mondo dhi nyime gi chenro mag ik ma ichano time kar iko ma Lang'ata. Ringrego gi sani itimonegi chenro mar bero kod apisas mag okwach kich mar temo yango nonro margi kokalo e nyinyo mag DNA. Efi Nyakidi leronwa wachni. En chik manochiw tarik 15 dwe mar abich higani. Chik manochiw kod jang'ad bura Daniel Ole Keiwa mamiyo thuolo sirkand kaunti ma Nairobi iko ringre 240 mapok oyang wedegi. Ringrego gin mago mokane kar kano ringre mag Mbagathi, Mama Lucy kod Nairobi Funeral Home mong'ere ahinya kaka City Mortuary. Kuom ringre 240 go, 126 gin mokane kar kano ringre ma City Mortuary. Ringre ma osebede kar kano ringre no kin tarik 19 dwe mar achiel ko tarik 28 dwe mar 10 higa 2024. We identify the exact cause of death. We remove all the tests that we need, more so for DNA identification. Okay. Then we dispose them off. We bury them. Let me say we bury them, not dispose. City Mortuary ni kod nyalo mana mar kano ringre 184. Kata kamano gisani kar kano ringre no ni kod ringre madikal 500. But all these bodies are attacked. Oh, yes. Some have names, but still remain unclaimed. Some don't have names. So what we do, we have body X, tag number 4060. Then we retain the tag. We take the DNA for body X number 4060. So that goes to the record as tag this. This DNA belongs to this body. When we are burying, we bury in rows. There is a way it is done internationally. Yes. There is a layer we put, and then we put bodies. In a way you can know this body is in row 3, number 5. Yes, and we now put these bodies in individual body bags. So it's very easy. Even if it is 10 years, 20 years, you can still get that body. Kuom ringre 126, 20 osetiek timne gibero mar fwenyo nyinjo mag DNA, kendo chenro no igeno ni biro dhi nyime nyaka tiek ringre duto. Tend kaunti ma Nairobi omedo jiwo anyuola mamanyo wedegi mondo mi ochope kuonde kano ringrego ma fwenyo kaponono ginyalo bedo kanyo motelo ne iko ringrego. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok makedo ne ratiro mar nurses, Kenya National Union of Nurses